Oganda dinjo salam e piny mangima dhi nyime gi tweyo mar Ramadhan ka bende giikore ne dhialo odiechieng' Eid ma bende oland ni timore kiny. Jotelo mopogore kotene gi jatend piny William Ruto nochwalo mich ne oganda go e gwenge ma pacho ka. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler mathoth. E kinde ma dwe mar Ramadhan ochomo giko kendo tweyo dhi karumo, oganda Jo-Islam e piny mangima osechako ikre ne rwako nyasi mar Eid. E kaunti ma Tana River, kama kwan jodak mathoth nokale midhiero mar oula, e kinde mokalo to pod ojote kambi. Moro nopong' bang' jasamaria moro mang'won noparogi gi mwandu mopogre opogre ne nyithindgi maweyo 1,000 modak e gweng' mag Gaza mayudre e Tana Delta. Kopogre gi mano, e gwenge mag Ege Kumbi, Tarasa, Oda, Gubani, Nduru kod Mandigo noyudo mich mag chiemo kowuok kuom jatend piny William Ruto. Adam Salim, ma en jadak ma Mandigo, nonyiso morne bang' yudo mwandu mopogre opogre kendo yango kako chano dhialo odiechieng' Eid komor. Msaada ambao wameletewa itakuwa itawafikisha mpaka kusherekea kwao kwa Eid. Jamii ambao wako huku wako katika hali ya chini. E kinde motwak gi jodak makono, Jaod Bura Magasen, manotien gi jagoro mongirore manyocho gwel, Ahmed Abdisalan, noyango ni chiemo mane jatend piny ochwale gwenge makono biro pidho jodak makono kuom jumbe mabiro. Ka bende nogoyo ne jatend piny erokamano kuom ng'wono makamano. Government of Kenya we really appreciate because we are helping our people, and today they are distributing the Eid clothes for children. 1,000 children, that is not a small number. So every family will get at least something to eat for the remaining part of Ramadan. And the other food is on the way coming. So we really appreciate His Excellency the President for this effort. E county ma Machakos, oganda din Jo-Islam noyudo gwel makende mar yore nyasi e log tij county no kowuok kuom gavana makono Wavinya Ndeti. Wavinya kachiel gi jalupne notiyo gi thuolo ne siro kenge magisegoyo e tiyo ne jopiny e county makono. Unajua nimenyamaza, lakini mimi kama mama nitaanza vita ama nitaanza kutafutia watoto kazi ama nitaanza kuwafanyia kazi. Badala ya wameshindwa na kazi barabara za serikali kuu, ati watu wanaandamana uende kuwatengenezea. Na mtu ako na fedha ya kera hataki kusema ukweli. Wakwayo na oganda Jo-Islam awi maber e kinde magiikre ne nyasi mar Eid. Anthony Achayo, Ramogi TV.